En geno mara ni Rio Makare Nyakoramogi, erokamano kuom kete Ramogi TV, waikore makare gi weche manyien mag migago ma wabiro kelonu e thuoloni nyaka wang' seche mabirogo. Mokwongo wawinjane thuond weche. Nyaka sani maromo ji 19 oseyangi nowito ngimagi kaluwore gi ng'anyo manotimore tich adek mokalo kaluwore gi lipod Kenya National Commission on Human Rights. Chorach manyitino kodugo dala kinego gwende jatingisi ni nwana ka ng'ama nie compound machiegni gi school gwende chamo kudnie cho okwero gwende nyathi okwero nwa gwende kalo ne ubu ne kaka nyithindo dhi bede lu mondo piny Kenya ne kabuto be mana nie Kenya. Pogo dhoot, dirisha kod korot obedo matek e skund primar ma Kabuto e Nyatike ka jonyuol ywago chal marach mar sikundno. Nan kod chandruok mar wang' nikech nyocha kanyal somo maber to kana biro kairi to ayudo angolo koro sani anyalo somo gik manyocha chanda. Jodak majina oyudo thieth maonge chudo ka moko kuomgi bende oyudo angolo mag somo kaka yor jiwo ngimagi. Arwaki ni machiegni e weche manyien mag migago. Nyinga Milton Ochieng'. Jatend piny William Ruto gie sani ni romo kod jokanyo mopogore opogore e sekta mar arita e pacho ka. Ma timore mana ndalo adek kende tok ng'anyo mar rowere mag Gen Z manochan dhiale godo jogo manowito ngimagi e ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda 2023-2024. Thor wach mar romono en okenge minyalo keti mar neno ni arita ma pacho ka ochwal e rang'iny mamalo kod yore minyalo ti godo e nyayo kwe e kind oganda jo Kenya. Tim mar obila matiyo gi teko mathoth kuom jong'anyo en achiel kuom gigo moseyudo seyo ahinya kowuok kuom josiasa mopogore e pacho ka. Jotend dinde, riwruoge makedo ne ratich oganda kaachiel kod oganda jo Kenya. Nyaka sani ji maromo 19 oseyudi nowito ngimagi kaluwore kod tulo manobedo e ng'anyo matich adek tarik 25 dweni mar auchiel kaluwore kod lipot mar Kenya National Commission on Human Rights. Kachop nyoro odhiambo, KNHCR wacho ni ji 19 osewito ngimagi kama moko 531 noyudo hinyruok mopogore opogore ka ji maromo 15 olal godo ka ji maromo 179 to nobila omako. Kamano bende ji 2 nobambi kama moko 2 bende nobambi gi ji mathoth. Achiel machielo notonye bembo mitimo gi ji mang'eny. Kenya National Commission on Human Rights okwedo rocho ratich oganda manotimore e ng'anyono kendo dwaro jogo duto mowinjore okaw ting' msalap gi giwegi kuom tim marach makamano kendo familia manowito jogi mondo yud ratichgi. Gavana ma Narok Patrick Ole Ntutu koro jiwo rowere mondo were gi weche mag tulo kod monjo kuonde ohala e kinde ng'anyo. Kolose e kinde mano yawo ayanga dukni mag pi e gwenge ma Ilmotiok mayudore Mulot Central. Ntutu nolero ber mar kedo gi kwe, bedo gi kwe, wira ni mano e kaka piny Kenya nyalo sudo nyime. Ma timore tok ng'anyo mar rowere manochan dhiale jogo manowito ngimagi higa mokalo, ng'anyo ma bende nokodhi kaka nochan kendo nomonji e kuonde ohala mopogore opogore kod tesend obila e counties mamoko. Narok County kama gavana wenyu na kama baba wenyu, mambo hiyo ya kwenda kuandamana na unaenda kupora, ndio constitution ya Kenya inasema unaweza enda peaceful demonstration, lakini mimi nimeambiwa hakuna maandamano inayofanyika Kenya ambayo ni peaceful. Wanafanya kutoka asubuhi ikiwa peaceful, ikifika saa 7 watu wanaanza kupora mali ya watu, wanaanza kutupa mawe kutupia askari. Sasa ukitupia askari mawe na pia ni bidandamu na akasirike, ana makosa. Sasa utafanya nini? Hata askari wetu hapa Narok kuna wengine waliumia, walitupiwa mawe.
alafu bado tunasema tunataka haki yetu. Wewe hiyo haki unataka, na huyu askari umempiga, sio binadamu? Sio mtoto ya mtu? Ndiposa anataka kuwaomba nyinyi wa vijana, tunajua mko na shida ya unemployment, tuko na shida zingine, lakini kwenda kwa maandamano na kwenda kuiba mali ya mtu, hiyo sio hali. Jonyuol mar sikund primar ma Kabuto e sub-county ma Nyatike ywago rach mar kuonde somo e skundno ka gidwaro mondo mi piny owacho bed lwasi mar somo ne nyithindgi. En chal mar skund primar mar Kabuto e sub-county ma Nyatike e kaunti ma Migori. E moko kuom kilese ng'eyo dhot kachiel kod dirisa ok yot nikech dirisa omukore makoro chalo dhot. Moko kuom jopuonjre donjo e klas ka oluwo dhot, ka moko bende donjo ka okalo kuom dirisa. Sirkal one ubu ne kaka nyithindo dhi bedo e lowo mondo piny Kenya one. Kabuto be mana ni ei Kenya. Skundwa ni odhierowa ni to bende en achiel kuom skunde ma sirkal ma Kenya ong'eyo. To ka en, ang'o ma sirkal timone? Wasewuotho kwaneno skunde, ute ogere mag JSS. Skundwa ni waonge kata moro, wan mana gachiel. Maya osime jonyuol ochiwgi kaluwore kod lwasi marach mar somo e skund primar ni. Ka bende kwayo margi en ni mondo koro piny wach koro ber lwasi mar somo e skund ni. Skul king'iyo chalo dala ng'ato, poge gi dala ng'ato tek, ok ochiele, chonge ma nyithindo dhiye. Koro ka sirkal oyie oloknwa ngima mar skul. Skul obiyo chiel wa skul mondo wabed gi skul mane gate midonjo go, ma ok skul ne to donjo gi kamoro amora. Koro wakwan jombe ni kuyie obiyo chielwa skul. Jonyuol mar skund ni ywak ni kata mana kombe ma jopuonje bete nok kaka chope malong'o ma jopuonje nyalo tiyo godo bende koro onge. Chorach ma nyithindo kodugo dala kinego gwendo jathing'isi ni none ka ng'ama nie compound machiegni gi skul gwende chamo kudni echo okwero gweno, nyathi okweronwa gwen. Wakwayo mheshimiwa Tom Odege nochakonwa maber, to kaka nochakonwa maber ok wang'eni pesa repair be biro e sikundwa ka kanyo, ok wang'eni wanyalo penjo CDF, ok wang'eni wanyalo penjo kanye pesa repair be biro, ok wane. Nyithindo sandore nwa makata cho makata mar jopuonj awene go onge kata cho. Nyithindo onge kombe magi nyalo bedo, nyithindo ndiko kochung' moko guom. Igni machon ema naneno ka nwendike chongwa e logs manoriw, to sani koro lit. Jonyuol mar skund primar mar Kabuto wacho ni lwasi maraj ma nyithindi koro some ok nyal miyo ka nyithindo koro tim maber e yoregi mag somo. Wakwayo mbunge ni wayiere kwahere, kendo Kabuto pod ji ohere odonje e wach ni mapiyo ikeche somo biro dok chien ka nyithindo ok yud haki gi ratiro ma nyathi en somo. Mano ratiro mokwongo. To ka mbunge oling'aling'a to waneno ka Kabuto chalo gima ni e Tanzania ok Kenya. Ka opogore kod rach mar kuonde somo mag jopuonjre e skund ni, jonyuol ma Kabuto bende ywak ni kata mana paya ma chope skul ni bende koro rach, kendo jopuonjre yudo pek e chope skul, to ahinya kinde no obende koro koth chwe. Yorach mabiro nyaka sikundwa minyalo kelgo kata buge, yorach ma kata nyithindo nyalo wuok dhi e sport, yo mabende kuonde mamoko gi jodak mopogore opogore madonjo sikul bere rach. Kako okichwe nyithindo nyalo leo, nipuonj go nyithindo sama nyathi chuodho mako ok ochope skul e wang' sama nidwaro. George Juma, Ramogi TV, Migori. Maheo ji 300 e gwenge ma ji ne kar chung' od bura magemo oyudo fuong'ruok bang' kane omigi angolo mag somo kod timbe adhula mar piny Jerman Borussia Dortmund e kinde thieth manobagi kod Geno Community Development e kar thieth ma Marenyo. Jakom mar riwruok mar Geno Enos Okoth Odera nolero ni chenrono en yo mar neno ni jodak ma Jina oyudo thieth maber, komedo bende ni oganda noyudo thieth mopogore opogore koting'o thieth mar wang', ndikruok kod SHA kaachiel gi pim ne tuoche mopogore opogore. Jatend thieth ma gwengego Steve Orao opwoyo riwruogno ne chenrono kowacho ni mae biro kelo jogo machiegni gi jochiw thieth. Borussia Dortmund is a football team in Germany. They don't have reading glasses. Magikone ka wach wang ema chandu. To ayieche oko reading glasses mondo udhumi jothuru mondo gisomgo. Koro emo kelowa ka. This is the main objective of this outreach makawuono. But there are other things that are going on kawuono kaka HIV testing, malaria treatment, family planning,
SHA registration, mago dhi nyime. Nitie jok moko ma ok giero biro e osiptal. Nitie mine ma seche moko ok kel nyithindo e chanjo ma kawaida. Nitie mine ma bende seche moko ok gibi e clinic, mine mapek ok gibi e clinic kako winjre. Koro ka watimo outreach machal kama, to wayudogi kendo wamiyo gi chieth ama services mowinjre onego bed ni giyudo e osiptal. Koro mane gimomiyo wabedo ga gi outreaches gi. Gima nokela kaeri nan kod chandruok mar wang' nikech nyocha ok anyal somo maber, to kana biro kaeri to ayudo angolo, koro sani anyalo somo gik manyocha chanda manyocha ok anyal somo. Jochiw arita e kaunti ma Tharaka Nithi ochaka pedha mar yango nyithindo ma ijwang'o bang' nyathi moro nokwanye bungu makelo kwan nyithindo mosebed kikwanyo nyaka 7 bwo juma achiel. Kanolose ka thieth maduong' Machuka kama nochwali nyathino, jatend bad migawo mar kit chwech e kaunti no Kelly Rwigi oseobila kuom koso chiwo arita makare e gwengego majiwo timbe makamago. Bende nolero ni nyithindogo ne gin mayawuoyi duto, ka kuom 7go mana 2 kende ema noyud ka ngima. Ma biro bang' ka nyathi moro bende nokwany ka guogi ochamo, kendo wiye bende noyud ka onge. Ya watoto kukua wanatupwa, mtu anatupa mtoto mahali popote, na kama huyu ambaye nimebeba ni mtoto ambaye alikuwa ametupwa jana kwa barabara katikati ya Tharaka na Wero hapo, na akakuwa ametupwa kwa kichaka, na hakuna mtu akipita tu akasikia mtoto akilia, ndiye akaweza kupigia chief, na chief akaweza kupigia OCS, na tukacoordinate vile ambavyo mtoto atakuja hospitalini. Huyu mtoto si wa kwanza kutupwa, na the last 2 months ama miezi ambazo zimepita 2, tumekuwa na issues mingi sana za watoto ambao wametupwa. 2 kwa out of 7 ndio tumepata wakiwa hai. Huyu na mmoja ambaye tulichukua last week hii area ya Chuka. Na tunasema ya kwamba Tharaka Nithi si county, tunakemea hii kitendo sana, sababu Tharaka Nithi tunajua ni county ambayo watu wanakuja hapa wanaishi na amani, ni county ambayo watu wanakuja hapa wanaform community zao, wanakuwa na maendeleo zao, wanafanya hata biashara hapa. Kwa hivyo hatujajua Tharaka Nithi ikiwa mahali ambapo watoto wanatupwa ama ambapo watoto wanauliwa, wanakuja wanaekwa ama mambo kama hiyo. Kwa hivyo nauliza wana kijiji, kama uko mahali unajua kuna mtu ambaye alikuwa anatarajia mtoto, na sasa hivi unaona kabisa huyo mtu amejifungua lakini hauoni mtoto, tuko na namba ambayo unaweza tupigia, ambayo tunaweza fuatilia hii mambo. Namba yetu ya county toll free ni 1513. Ukipiga sasa hivi useme kuna mtu ambaye nilikuwa na suspect kuna mtoto, na si lazima ikuwe huyo mtu ndiye ametupa mtoto, lakini pamoja na polisi, pamoja na CID tutafanya upelelezi, tujue huyu mtu alipeleka mtoto wapi, ama tujue huyo mtoto specifically aliwekwa wapi. Gikone to thieth maduong' ma Jaramogi Oginga Teaching and Referral oidho rang'iny mar level 6A bang' ka nokete ayanga oboke mar sirikal gi jatend piny William Ruto tarik 18 ma dweni. Ondamo makamano nodhiale nyasi mar tipo e boma ma Kisumu, kigeno ni chenro mag thieth dhi medo bedo maber e alwora mag Nam Lolwe. Millicent Adhiambo nigi ler mathoth. Ne en nyasi kod nyadhi e laro mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital e boma ma Kisumu, kama jotelo, jochiw thieth kod jopiny nobiro kanyakla mar dhialo ting' malo mar kar od thieth masani koro en Jaramogi Oginga Odinga National Teaching and Referral Hospital Level 6A. Bang' higni 60, gikone to od thiethno koro ni rang'iny mag ute thieth madongo pachoka kaka Kenyatta National Hospital, Moi e kind mamoko. Ageta margi makende koro en chiwo thieth makare, yupok mag omenda e bwo sirikal mamalo, chiwo thieth moyiedhi e yor lony manyasani e kind mamoko. One of the clauses in the legal order, those who are employees on 18th of June 2025, when that gazette was actually signed, automatically transit to become the employees of the state corporation. Ewi mano, ondamo no bende koro kelo medruok mag ndiko jotije manyien maromo 144, chendo manyien mag chano jotije e kidienje mopogore, kendo kelo chendo mag chudo mag rutaya e osiptano. I'll run for example, from next week, God willing, I'll try and push public service to come here.
I want to push SCAC to come. I want to push SRC to come. And they will decide on the grades. So that within 3 months, we are already on salaries, or even by December latest, we are on salaries of the state corporation. Once they come in and take responsibility in terms of your salaries, we'll be able to plow back that money into other health facilities which we have within Kisumu County. Moko kuom gigo, mochuro Jaramogi Oginga Odinga National Teaching and Referral Hospital, e rang'inyno, en okenge madito mosegoyo e thuolo mar higa achiel kochakore e yaod thiedho choke, yaro wards mag jotuo moheore ICU, nyiewo masinde manyasani e nengo mar siling milion 90 e kind mamoko kaka yor bero thieth ne jopiny. Our performance so far is 1.5 billion, and the actual cash realization, that is what has been reimbursed, is 1.1 billion. Equipment was a major issue. Sat and approved almost over 90 million. We have recruited in total 144 staff the last 1 year, just because of the expansion of the services we have had. Kowuok e ward ka ward, jotije ma Jaramogi Oginga Odinga National Teaching and Referral Hospital sani koro itiyo mondo ohaw reso ngima ka gitiyo gi chunygi duto ma ok gideo osimbo kata rang'iny margi. This facility is going to be a game changer in this region of Nyanza and Western. People have suffered in this region, have to travel all the way to Kenyatta, Moi Teaching and Referral. It has not been easy. The country expects us to behave like a national teaching and referral hospital. No longer long queues, delays. Nobody should die because you have delayed them to not to have oxygen points. And if they have to go, talk to them and touch them. Let's just be having that passion. Let's have that compassion. Let's touch these patients. Jaramogi Oginga Odinga National Teaching and Referral Hospital igeno ni koro dhi bedo kar tiegruok mang'ula, kar timo nonro kod kar thieth makare ne jotuo ka obiro kwako kaunti za Pagabich, mawuok Kenya ma Nyanza kod Western. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Jaramogi Oginga Odinga National Teaching and Referral Hospital, Kisumu County. Erokamano kuom medo bedo kodwa e Ramogi TV e chenro mar Migago. Wakaw yweyo mokwongo, to kapok wadhi e yweyo, and yote mar Pascal Olajo to gi Pauline Pascal giwacho ni gineno waneno eyo makare kabisa, kendo gimoso jakom anyuola ma Kanyakidi Abdon Okela Licha ka gin ka Bondo Nyasore School. Kaeto Dori Nyathi Opiyo owacho ni hapa duniani jua kukataliwa ni kwa muda tu, kukupatia majina ni kwa muda tu, kubabaishwa ni kwa muda tu yawa. Koro Kiswahili ng'eny kanyo. Sharon Clinton kawuok Kisumu ineno Ramogi TV achiel kachiel ka ine magawa. Kaeto Lawi Wodadore iwacho ni entiere Rinya ineno Ramogi TV yo makare. Ana musni jakoma Rika Wendo Fred Oyar. Wakaw yweyo waduogo bang' thuolo machuok, kik dhi mabor. Royal Mabati Factory Limited yud mwandu wa ginengo mogonyore e uso mar dir higa. Corrugated to kod box profile e nengo mar siling 405 kende mita ka mita. Brick tile e nengo mar siling 482 mita ka mita, to kod roman tile e nengo mar siling 517 kende. Bed mus wakel ni mwandu ni nyaka idhudi kamora mora ma intie pachoka. Gochnoa e namba ma en 0722 638 kata ket oda mari e mbui ma en www.royalmabati.com. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late-night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store, or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki. Taka. Twende sana my people.
hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Machiegni kendo moko kuom jofwambo e boma ma Nairobi noringo de ka thieth Mama Malusi bang' ka nomonjgi gi jonjore ka dak machoka. Victor Magoa to gi Fred Mochama noyudo hinyruok e kinde mane giyuore gi jodak machoka kama ne ng'iyo wach lowo moro mawachore ni en mar piny owacho to kawe gi jadak moro. Jofwambo go nolalo gigegi mag tich kamoting'o simbe gi mag ong'we yamo ka koro jodak makanyo dwaro ni sirikal mamalo kod sirikal mar kaunti mondo donjre wachno. Gilero ni mano kaw godo lobno ero osekelo midhiero ne jodak makanyo ka moko kuomgi osechun mondo dar kawuok e utegi. Kuna watu walikuwa na complain huko Choka, kuna maandamano huko. Tukaenda kufanya kazi as usual. Wakati tulifika huko tukapata maandamano inaendelea, sisi tukaanza kazi yetu kama kawaida. Sasa zile tumetoa kamera, tumefanya interview, kwenda wanaendelea kufanya maandamano tukipiga picha. Majamaa wametufahamia. Wako na marungu na mapanga, wametupiga, mkiona hivi. Unaona vile wametufanya kichwa, wametupiga kila mahali vile. Wamechukua kamera moja yangu, wamechukua stand na simu yangu. Tunaomba usaidizi sababu sisi ni kujulisha tu raia, hatukuwa tunajua kuna danger ya goons ambayo wamepangwa. Kuna wenye tumeanza kuwa identify, tunaomba polisi wawajibike tuweze kupata haki, waweze at least kuturudishia vitu zetu wameenda nazo. Eweche tuke ni George Mutinda, Brian Tinega to gi Kelvin Kipkorir sani koro ni thuolo mar manyo otiko madhi chung'ne Kenya e piem mar piny mangima e boma ma Tokyo e piny